Ramogi juang oyawre kamoro moro mantie kendo machiegni e twak mokwongo kinyi ma kawuono ma walose wi budget mar omenda mar 2022 Ramogi juang mano budget mwage ni dhi som odiochieng' ma kawuono mabende wadhi loso gi jofwambowa kendo gidhi kelonwa twak machalo kamano achiel kachiel bende ka wayudo twak machalo koda mano mana mondo mi wakoni gigo ma waikoni odiochieng' ma kawuono. Twak mokwongo en mana ma en twak ewi budget mara omenda 2022 kaito bang' mano wadhi donjo twak machalo koda mano bende chendo mar mbaka oromo ka wachako mana sani Ramogi juang budget dhi som kawuono kod jatend migawo mara weche omenda e pacho kae mano Ukuri Atani kendo bang' mano wadhi yudo nonro matut kowuok kuom jolony mag weche mag uchumi e pacho kae kotenore koda wach madhi bedo ka jatend migawo osomo ne od bura mamalo madhi ting'o kanyo od bura mamalo kod mago mag sene duto madhi chopo kanyo mana mondo winj twak machalo koda mano. Ramogi juang twak okinyi ma kawuono wachiwo pek ne budget ma higa mokalo mano higa mokalo gino mane owachi higa mokalo kod jatend migawo mar weche omenda Ukuri Atani kendo sani pogruok dhi bedo kure. Wadarango ahinya big four agenda madongo ang'wen mane sirkal Jubilee owacho ni gidhi miyo pek ahinya e sirkal margi kuom thuolo mag tielo ariyo magisebedo e telo. Mana kama Ramogi juang okan kenda studio weche mag omenda dwaro mana jolony to an kae kod jalony madhi konyowa twak kendo dhi miyowa ler e weche makamagi kod mathoth mana e Ramogi TV e chenro ni mar Piny. En wendo okinyi ma kawuono to ken wende Ramogi TV machiegni Eric. Erokamano. Kaw mana thuolo ni chaki ulri mana Ramogi juang madiponi yawo TV ne wang' jowi mar odiochieng' ma kawuono okinyi ma kawuono ma tarik 7 dwe mar Ang'wen. Go erokamano Cleophas amoso jo Ramogi duto ni oyawre uru. An iluonga ni Eric Odera, an jakas Gunga Mbeta. Wantiere jalony ka mayore mag uchumi to gi yore mag kwan kamano. Mana kamano Ramogi juang kore nene en mana jal ma wantiere go ka kendo wada mana twak kode achiel kachiel sani kawago mana mbaka ni to big four agenda mag sirkal mar Jubilee ni be oseket gi tim kendo wanya wacho ni ariga mane olandi kendo tiyo mo mano ketenge mara neno ni big four agenda gi ochopo kare. Wada mana mondo mi wachak kanyo nitiere nonro matut mosebed ka igolo kendo nonro makamagi osebedo ka iyude ute fwambo mopogore opogore ka pek mar wach en mago moting'o weche mag thieth wan kanyo mag thieth wan kanyo mag chiemo kod pur kachiel kod mago nengo udi ma ogoyore mano luongo ni affordable housing. Sani gin ang'wen ka itemo rango sirkal Jubilee ka ng'iyo budget machien mokalo mane en trillion adek nukta nen ka nono adek mano sani omedore nikech midhi som sani en nukta adek mantie kanyo trillion adek nukta adek korka kori big four agenda kaka ne oketgi omo mano ketenge mana mono rangi ipano seketa tim makare ya nitiere mose tim kwa chako gi mar thieth iluongo ni universal healthcare. Serikal ne ochako gi pilot plan mano time counties ang'wen Kisumu ne achiel kuomgi. Nitiere achiel moko ma gisetimo maluwore gi gero osiptende kendo ketogi e kiwango ma githiyo e thieth moro mani malo mopogore gi kaka ne chon. Gima ne gidwaro ni mondo gitim en ni mondo yore mag thieth ochop ni ji mang'eny mohingo e chon mane yudo ni thieth ne ji mang'eny ok nyal yudo. Koro osiptende noger again nitiere masinde mitiyogo mang'eny ma sirikal ne otemo ng'iewo mondo kete osiptendego kendo kaluwore gi kane tuo mar corona obiro ne yudo ka kendo sirikal nochako keto pesa mang'eny mondo mi osiptendego obed yo ma koro universal healthcare no nitiere pesa mane okete budget cha mosetim to kia gi mano yore mag ute miluongo ni affordable housing
Bende nitiere ute mang'eny ma sirikal osetemo gero. Koro kata kapok wachope ute Eric, mana e wach mar Universal Health Care ni, mano ma orango weche mag thieth, nitiere kanyo manoting'o nyaka weche mag usuru monego bed ni ichulo. To kata wacho ni gibedo exempted, iwacho ni gimoro amora mag thieth, inya bedo equipment, inya bedo gigo mitiyogo, masinde mitiyogo e osiptende mopogore opogore. Konyewo gi ka giwuok e pinje maoko kendo gidonjo e pinywa mar Kenya kae. Usuru maka macha ok gichul. Ipando gik maka magi osechwalo yot machalo nade ni county, mekwa ma Kaluo, mekwa ma piny Kenya duto 47 nikech nyaka sano maber ni omuom manoket tenge nen kanyo bilion 47.7. Mano ket mana kanyo mar rango ni universal health coverage okchopo kata okete tim. Koro ka kori keto kata mbeko chik mar usuru ne gigo mag osiptal bose kete tim. Kamano achiel gimomiyo sirikal ne ogolo osuru mar equipment mane kelo mag thieth en ni mondo duok nengo piny, nengo mar equipment go piny, mondo ka koro ing'iewo gi to iyudo ka koro ginyalo bedo inyalo ka koro osiptende go nyalo ng'iewo gi kendo nyalo kelo gi ti. Kendo ageno ni budget midhigo masani wadwaro ni mondo gik mang'eny makonyo jopiny go osuru man kuom gi ogol. Koro mana achiel kuom gima notim e yor osuru mondo mi budget mar yore mag thieth odog piny kendo ochop ne ji mang'eny. Wageno ni mano bende dhi tim sani. Kata kopogore gi mano, nitiere gik mang'eny ma bende nogol e osuru maluwore gi thieth, gik machalo kaka gloves, gik machalo kaka syringe, wago mithiedho go jigo. Osuru mang'eny kuom gi nogol. Kendo wageno ni kata sani mano bro medo timre mondo mi yore mag thieth obed maber kendo ochop ne ji mang'eny. Penjo maduong' en geno mari kerango mo mano chiw kanyo mar universal health coverage UHC, mano mar bilion 47.7. Iparno idhi mede koso dhi dong kanyo koso dhi dok chien nikech mai budget mogik mar sirkal mar Uhuru Kenyatta. Geno na en ni mondo mede. Geno na en mondo mede mondo mi atamalo maduong' mar equipment go obi kendo obed machiegni gi jopiny kendo mondo mi oti kodgi e yo moro ma bed mapek ahinya e nengo kuom jopiny. To sama okelgi ka nengo gi ni malo, tiyudo ka koro kidhi e osiptal mondo mi ti gi gik machalo masini machalo kamano, tiyudo ka beche ni malo mang'eny kabisa ma ji mang'eny koro ok nyal tiyo kodgi. To Eric, ok en mana masinde kende kata equipment kende ma omuom mantie ka mano mar bilion 47.7 ni rango. Wan kanyo gik mopogore kendo kaka gero osiptende mantie kanyo, wantiere gi cancer centers ma onego bed ni gere county ma Meru kachiel kod mano ma Kakamega. Wantiere gi osiptende kaka Kenyatta National Hospital kaka onego bed ni oting'o chenro ge duto mano universal health coverage ni ochopo kare kata okete tim e yo makare e osiptende mantie kanyo. Kata Moi Teaching and Referral Hospital bende nitiere kanyo. Sano ng'e maber ni osiptende go medore. Wanyaka gi Kenyatta University Teaching and Referral Hospital sani. Wantie gi ma Kisumu Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Kitemo rango gi osiptende mane county gi duto kata kwa we equipment kende ndiko jotich keto jogi bedo yo makare keto ka wanyalo wacho kanyo ni bilion 5.8 noket tenge mana marango ni odwok piny midhusi no mara wanyalo wacho ni kute magayaki, HIV ne ni kanyo, malaria kachiel koda TB, magi tuoche masane osebedo kaka ngima jo Kenya mathoth. Ka irango omuom ni ok en mana mar equipment kata mag masinde. Oromo gore gi lweny mag tuoche mopogore opogore mantiere piny mar Kenya kinde ma kore dhi som budget kata masani. Cliffas okoromo tok dorom nikech yore mag tuoche ng'eny. Gima nyaka wang'e kata jopiny nyaka ng'e en ni resources mwatiyogo mondo mi oket gik moko maber ok ng'eny. Economics wacho ni resources are limited, but once kata gik ma jopiny dwaro are unlimited. Koro nyaka wabed gi balance. Omiyo iyudo kwa wabedo gi budget. Koro iketo mana manyalore gi sano. Tadieri mantiere en ni yore mag thieth dwarore mang'eny. Kata kopogore gi gero osiptende mabende dwarore nikech idwaro no osiptende ogere e county ka county. Awinjo ka josiasa moko wacho ni an kuyiera tadhi keto osiptal e sub county ka sub county. Mano ber kabisa.
Koro en gero osiptende iyudo iyudo ni yedhe bende nyaka bedi osiptende go, bedo gi jolony kuondego. Koro pesa manoketi chon, manoketi kata budget mosekadho go, romo tok rom, lakini wageno ni owinjo medre higa ka higa mondo mi osiptende ogere mang'eny, yore mag thieth oyudre, yedhe oyudre, kod jolony bende oyudre. Mana kamano nyako Ramogi Jwang', twak ma kawuono en mana mar rango gigo matimore, budget marito duche ma kawuono. Koro kanyo saa 8:30 mondo jatend migao mar weche omenda pacho kae Ukur Yatani osom gi kendo okete lela mano ka odhi bedo kanyo od bura mamalo ka omiwa mana lere weche machalo koda mano. Eric, ka podwa ka oyweyo big four agenda mar UHC ni nitie wach moro miwacho mamako ngima dhano. Iwacho ni omenda ni onya bedo ka oromo yo machalo nade. Bonya bedo ka oromo, iwacho ni be onyalo bedo enough, oromo yo machalo nade. Nikech inya wacho ni kawuono ayudo omenda maromo kamano gi milion 5, bende oromo. An gi trilion 3.3, bende oromo. Kiwango mane minyalo wacho ni omenda oromo? Kaka na wacho ni gimora mora miluongo ni resource ok nyal bedo marom, nikech gik ma dhano dwaro ng'eny e pinyni. Kaka pinyni mondo mi wadongre maber, wadwaro gimiluongo ni omenda mang'eny, ok de girom. Mane momiyo iyudo ka sani wanyalo mna medo moko matin mwanyalo tiyogo, to mok wanyal yudo kendwa, yudo ka koro nyaka koro waol oko mondo mi wamed gi mano wan go, mondo mi watim go budget mo wan go sani. Kara kwa rango piny mar Kenya, mano ka warango piny mar Kenya ka wugo kuma dhi ol, to ng'eni ola gibiro yore mopogore Eric. Kendo wang'e maber sama ngisomo budget machalo kamano, japiny dhi bedo gi dwaro mar ng'eyo ni budget mosom ni ohinyo ofuka yo machalo nade. Budget duong trilion 3.3. Omoma ni ofuki wacho ni ja Kenya moro nitie modak e piny mar $1. $1 sani wang'e maber ni e piny mar Kenya ka warange en gimoro maringo siling 113. Makidie bengi moko ka miloko mana gi lweti ng'ato mi mana siling 100 titieke. Jo Kenya maporo odak e piny mar $1. Ka gisomo budget ma kawuono to gineno ka oduong machalo kamacha, to giwacho ni ma oromo pinywa mar Kenya kata ong'eny ka ola bende nitiere kae. Oganda ma jo Kenya kawa di yudo budget odiochieng' ma kawuono, wanyalo wacho no romo, to be odhi romo wan wawegi, to pesa ni dhi chopo nade ofukwa? Gima jopiny owinjo ng'e maber en ni budget ni ok nyis pesa madhi romo ne jopiny. Budget en nyiso pesa ma sirikal nigo, to gi kuonde ma sirikal dhi yude pesa no, to gi kaka udhi ti kodgi. Idhi ti kodgi e migepe mopogore. Migepe mag somo, migepe mag thieth, migepe mag rito kelo kwe, kod mopogore. Tij sirikal en chiwo gimiluongo ni services ne jopiny. Koro en man tu kopo ni sirikal ogero ni ndara kata ogero ni osiptal, imi yudo ngima maber. Koro chuni ni nyaka itigi gik ma oketni machiegni go mondo mi ititiji mondo iyud pesa ni obed maber e ofukoni. Tiende ni sirikal konyi mondo ititiji obed ni maber mondo iyud pesa ni maber e ofuko. Ng'ato ko penji sani ni Eric Odera koro wawuok kae wadhi mi tich moro yo Mbita yo dala. Koro wacho ni yo Mbita kacha de mi tich moro mana mar gero olalo moro kata mar gero oula moro ma ji nyalo tiyogo, kata daraja moro ba nyalo tiyogo kakalo olalo machielo kadhi komachielo. To wach kanyo koro dimi kanyo bilion 5. To wacho ni tich ma in go sani mi matin moingo mano, to mi macha inyalo wacho ni macha tich moro ma wacho no romi 5 ma idhiecha. Ok de romi. Kendo gima bro timore kanyo en bro chuni ni nyaka ing'ew gik midhi tiyogo kanyo. Gigo ing'e ni ka nengo gi ni malo, bende nengo midhi yudo kanyo ni piny. Koro achiel kuom gima sirikal timo en ni e yor osuru, sirikal nyalo kendo sama idhi som budget ni sirikal nyalo dwoko osuru piny mondo mi sama ng'ato okawo gik moko kata okawo tich mar sirikal ne odhi timo, to nweng'one koro bedo malo nikech oyudo osuru ka ni piny. Koro nengo gik moko ni piny, koro profit modhi yudo wuok malo.
kamano mana kamano nyakoro Ramogi Jwang twak pontiere ka kendo adhi mana nyime weche gi mag thieth podi midhusi mar corona kinde mane somo budget higa mokalo ne ntiere kendo wacho ni jo Kenya mathoth ne yudo midhusi ni kendo ni sano no ka kwan odok piny kono kwan masani odok piny ahinya pinyo mar Kenya iparo ni idhi miye pek machalo nade budget ma kod gi somsan midhusi mar corona odok piny koro geno en ni koro kikwami corona pek ahinya to gimwami pek en gero tije mano kethore mondo mi jopiny mano wito tije mang'eny oyud tije kendo koro kopo ni sirikal odhi obedo gi budget midhi somni gidhi giketo pek kuom yore moko minyalo gergo tije kaito jok mane owito tije gi mang'eny nikech corona nomako sectors mopogore opogore mane nigi tije machalo kaka jolimbe koro ka sirikal odhi oketo chenro maber e budget ni mogero tijego tiyudo ka joka dhi yudo tich kesto gibiro yudo ngima gi dhi lokore maber e kinde go duto budget manochwal higa mokalo gima nitie kanyo ni kedo gi midhusi mar corona kod rango yore monego bed ni tiyogo mana mar neno ni odwok piny midhusi ni e pacho kae nomiye kanyo bilion 8.8 mano ne nitiere piny mar wacho suptende ariyo madongo mane nitiere piny mar Kenya ka sani mano moting'o Kenyatta National Hospital kaachiel kod mano mar Moi Teaching and Referral Hospital maduto noyudo mathoth ne bilion 10 mano corona koro ne biro kanyo e thuolo mar adek mana kitemo rango sani kodwoke piny onego dwok kanyo onego dog mokal machielo mar nyiewo gige thieth kaachiel kod mango mag maternity mane nitie kanyo bilion 7.4 kaluwore gi kwan migolonwa sani aneno ka corona ni piny pacha owuon aneno ni pesa mane oket higa mokadho nikech higa mokadho ji mane yudo corona ni malo aneno ni pesa no kik chiwe e kiwango mno chiwego man malo cham to gole okete yore moko madang kel tije ne ji mang'eny no wito tije mang'eny no kethore koro aneno ni pesa no gole kanyo ma odwoke piny kabisa kendo pesa no utigo to gergo yore moko ma ji nyalo yudogo yore moko mag tich ka walose weche mag tije mano kela e okang' machielo ma wadalose wi agenda mar ariyo mano mar Big Four mano wadhi weche mag thieth mago manufacturing kaachiel kod moting'o weche mag loso tije ne oganda jo Kenya magi duto nobiro kendo nokete tim kendo omenda manoket kanyo te en bilion 20 bilion 20 ka nitie mana milion 800 mane oket tenge mar rango ni rowere oyudo tich jogo maonge tije oketi e sekta mopogore opogore e migepe mopogore opogore mana mondo ne jogo maonge tije oyud tich milion 800 mane oket kacha in koro kaka jakwano kama intie kanyo gi bilion 8 mane ochiw ne corona ka idwoke piny inyalo kete e ratil machalo nade mondo ne ni jogi duto midhusi mar corona dok piny wakaw omenda man malo wamed ni jogo mano wito tijegi inyalo kete machalo nade iparo nodhi yudo pek machalo nade wang'ni e yore mag yudo tije mondo mi wang'e mae budget mogik mar Uhuru Kenyatta to nosingo tije mathoth ne oganda jo Kenya ka ni yere mondo donje telo apani mane penjo maber maber malich ma awinjo kade ber kabisa kaluwore gi kata gi yore mag kiweyo kata corona shida mane corona okelo mag wito tije ji mang'eny kabisa rowere mang'eny kabisa onge tich percentage maduong' kabisa mar rowere mosetiegore mang'eny onge tije kade bedo maber to atamalo mar moingo 50 mar budget midhi som sani ni no winjo kete e yore mag thieth manufacturing mondo mi opportunities mang'eny mag tije oketi kendo jowere mang'eny oyud tije atamalo mar milion 800 mane oketi mahiga mokadho kendo tin kabisa ok ber ni no wabed ni wadok kamano ber kabisa ni trillion 3.3 ma idhi ket midhi somcha kade ber to nus ne no winjo bed ni itero e yore mag thieth manufacturing mondo mi los tije yore mag tije mang'eny owuogi
kendo mondo omi yudhe masani onge tijegi. Kapod wan kanyo, wantiere gik mathoth mosebedo ka timore. Ok adawacho ni en mana sekta achiel kende mar thieth e pacho ka gi keto yore mag tije obede yo moro makare, nikech nitie gigo mawacho ni sirkal makoro tieko tende kendo ochomo yiero dwe mar 8 osebedo gi weche mawachore ni mibadhi osebedo. Wacho ni mibadhi osechuok achien e sirkal kendo migi mopogore opogore. Iparo ni nitiere omenda miketo mana bathe mar rango ni mibadhi ikedogo e yo moro makare, to ka nitiere moket bathe ni kedo gi mibadhi, jo mibadhi bende nyalo donjo kata makaw muom mitiyogo kuom kedo gi mibadhi makoro keti ni gigorego ni. Chik mar Kenya ok wach ni sami somo budget to oket pesa moro mondo mi jo mibadhi oyudi magi kwalo. Kwalo pesa moketi mar budget en tok chik. Koro adieri ma intiere en ni pesa to nitiere malal to eto onge chik. Eti kwale akwala to chik to koyieni. Gintiere awacho ni omo malal gi erik. Gin magi ma oket tenge gi nikech onge kata ka nikech okinyi masani wanano mana big for agenda gi. To kama gintie kanyo migawo ka migawo oket ne ango omenda mare. Komo kete kaza cha omenda no nitie. Kuo nyalo donjo. To ka kuo kama odonjo ikedo kode yo machalo nade. Nyalo bedo ni sirkal bende oketo omuom moro bathe mar neno ni jogi ma oyud gi chilo mar mibadhi omaki kendo tere do kendo otuegi. Ka nitie gik machalo kamano moket bathe. Iparo ni sano dhi medre nikech sani wachomo kama kendo sirkal tieko to da wuok kanyo wacho ni legacy mare dhi bedo ang'o. To nowacho ni gima na big four. Gima timore ni nitiere gimiluongo ni Ethics and Anti-Corruption Commission ma chiko keto ma kedo atenga adua gi weche mag mibadhi. Sani kidhigo budget sani migepe te mag sirkal idhi mi pesa na mondo mi gidhi tiyogo ka gidhigo e yore mag ka gidhigo e higa manyien mwadhieni. Geno na en ni okapar ni nikech koro wadhi e yiero kata wadhi e budget ni koro winjo med gi pesa. Gima paro en ni winjo bedi gi tiatia tijegi mondo mi gi ked gi mibadhi. Gima paro ni winjo bedi ni timore en ni agenda 4 mag sirkand mag Jubilee ka emo winjo bedi ni gi concentrate on mondo mi gi kete pesa. Lakini migepe makonyo yore mag sirkal tije mapile pile ge timia pesa mar current expenditure mondo mi gi tim tije gi mapile pile. Kamano. Mana kamano kaka nyalo mane wang jowi mari gima nitie kanyo to mana mondo mi wakete tim kata item miyo waler sirkal mar Jubilee kaka wawacho kano donjo e telo mano higa mar 2013 nyaka sani higni dhi 10 karumo. Budget mane nitie kanyo mano kane telo mar Mwai Kibaki orumo nen kanyo bilion 1.5 mantie kanyo beach ariyo kaito igani ero wasechomo kanyo bilion 3.3 mano trillion 3.3 kama gintie kanyo ineno ka osesiko mana ko oidho kanyo to gope bende dhi katimango dhi kamedore sani wachigni chopo ceiling cha to ceiling cha ka wachopo ma wakale ceiling no koro kikale kocha enawo manyalo timore. Iparo ni sirkal makama nikech mane kinde ma Kenya osebedo gi gope mathoth kendo osebedo mana ka oidhe ojo ni sky rocketing en mana kacha omake mana ka ng'awuok en ng'wech mar aputh njiri. Achiel en ni adieri en ni budget osebedo ka medre nyaka ne sirkal mokwongo mar Kibaki charum nyaka koro sani. Kochako gi weche mar ceiling bedo set gi parliament. Koro kopo ni wachopo kiwango makoro waingo macha in terms of economy one to gi asset one to parliament nyalo mede mokadhi 9 billion mobedo set no. To mano kochopo kanyo to mar ariyo gima nyak wang'e ni trillion 3.3 midhi som sani ni onenore kanyi ere kama wanene economy king'iyo mos. Wabro nene yore wa mag nderni inene yore mag railways inene infrastructure physical infrastructure ma kiwuotho e town kuonde gi tinene. To mane gima jopiny koro kuwinji nikech ang'o miyo japiny wacho ni nderni taneno to denyo radenyo nderni taneno pesa taongego. Gimwa wacho en ni
budget maber owinjo bed ma igero gik moko to japiny bende ngimane winjo kaka budget konye. Yes. Mane kindego Eric nitie wach moro ma kendo iwacho manya bedo mangima ka dhano kata oganda ma jo Kenya yudo pek budget ma ochiw koda mago. Tiwacho kanyo ni kama siling ochope cha kata ka en trillion 9 kama nitie kuro kadiponi od bura mamalo man National Assembly okale kendo ochako chore malo pek bedo ganade ne japiny nikech wan ma pod wachulogi tichulogi e yore mag usuru ma opogore korka kori en gimoro madier ni omede koso dong mana kanyo ji otiek mana chulo kama ji ochope kanyo koso piny nyaka kawa hola. Hola ok rach gima winjo wawachi ni hola ni kikawe tidhi timo kode ang'o. Sani kaka wan piny masani ma Kenya ka sani king'iyo state ma wantiere en ni ji mang'eny onge yo mar maginyalo ng'iewo gik moko. Yudo ka koro giwacho ni nengo pek kabisa. Tadier nengo pek nikech nengo gik moko medore kabisa. Koro yudo ka nengo gik moko medore nikech sirikal temo ni mondo ket osuru gi gimoro amora mondo mi wayud pesa wachulogo gope kaito warango economy. Koro sani to ok dang' aher ni omede. Gima dang' aher ni watim en ni pesa ma wan go e budget midhi golni watem create opportunities mang'eny mondo ji mang'eny oyud tije mondo tijego okel pesa ne jopiny mondo jopiny oyud kaka koro ginyalo konyore. Ka jopiny oyudo kaka ginyalo konyore ma gitiyo tije mang'eny ma giyudo gi create wealth then sirikal nyalo duoko osuru chien nikech koro ji mang'eny koro golo osuru mondo mi osuru no koro tigo to wachul gope ka mokwongo mondo ngima obed mayom mokwongo. Eka koro wanyalo medo the ceiling kwa holo eka koro wanyalo concentrate the other development. Lakini sani to ber mondo mi wa create opportunities mondo ji mang'eny oyud tije mokwongo. Yes. En geno mari geno ni en mane kawasani warito somo. Warito somo ma idhi chiw kanyo kod jatend migawo mar weche mag omenda pacho ka Ukur Yatani ka warango mana ariyo ma wasemako kanyo mano moting'o mara manufacturing kachiel kod weche mag thieth pacho kae kachiel kod keto tije mopogore gi mano mag weche mag thieth. Geno na kuom ariyo mwasewachoge to ni piny nikech ok aneno ka giyudo pesa maber. Aneno ka yore mag thieth okoyudo pesa maber, yore mag osiptende bende ok aneno koyudo pesa maber. Koro geno na ni piny kaluwore gi trillion 3 midhi somni. Nikech aneno ka pesa mang'eny omimna yore mag somo. Nitiere gima iluongo ni CBC ma bedo implemented gi sirikal sani ma bende ne dwaro pesa. Lakini geno na en ni ne obindu wamiye pek yore mag thieth mondo mitije oyudre mondo jopiny oyud pesa e ofuko. To kiparo jogi nyaka yud mana tiegruok kuonde mag somo pogore. Iparo ni en paro mane sirikal wacho ni nyaka gibed gi tiegruok machalo kamano mondo koka giyud tije mi oketo maino e budget masani ma idhi som e yorego mag somo. Jolony wacho ni somo manyocha nitiere mar 844 ne chiwo gimiluongo ni theory to onge practice. Koro ne yudo ka ji mang'eny ong'eny gi ideas mang'eny e wigi mok nyal konyogi kata ok nyal konyo ng'ata. Koro sirikal nowacho ni mondo wabed gi somo moro ma konyo in gi knowledge tinyalo time bende. Koro en geno na ni CBC no to ber. Koro wagita ni mondo gisom mondo mi wane ber neno. Mana kamano nyako Ramogi jong mar dakika 20 to chopo kanyo saa 2 mar okinyi kama wapenji kanyo ni geno mari en mane kotenre kod budget ma idhi somo odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mano Ukur Yatani ma dhi kelo kanyo budget madirom trillion 3.3 odiochieng' ma kawuono to kendo ote useoro wada mana rango gi ote mage mantiere kanyo e Facebook mara kachiel kod mano mar SMS yoro mana ote kechakoni rupiny. Geno mara en mae gima manitiere kanye mantiere e budget ma idhi som kendo wasomo gi mana kae wana wacho ni Ramogi amora ahinya kod kwan mantiere kanyo neno ka ntiere Muhuru wacho mano Claire's neno ka ntiere gwenge ma
ok owache maler to kamano nyo kuom kete mana kae kaka machielo bende wantiere gi Nicholas Oginga Owiti oneno waka entie gwenge ma Kilifi mano county 003 Tony Olo oneno yudo yo makare Runks Woda Monica wacho ni en Mombasa kendo sedonjo kendo mano wantiere kanyo Poliam Kokaro wacho machielo kani Orwa Mijwek wacho kanyo ni Mosna Woodcast Gonga Mbita uchumi tek gi jopiny marach ahinya kendo mano kono kanyo ka entiere Facebook maro Ramogi TV kaka machielo bende Frederick Odondi wacho ni waiting for the change on economy from the budget people are suffering for real mane kako kete kanyo Facebook marwa mano Ramogi TV kama yudo bende achiel kachiel ka ikono wani neno waka ite gwenge mage to pachien mane kata gombo mari geno mari en mane kotende kod budget midhisom odiochieng' ma kawuono saboro ginus wadhi kelo twak machalo koda mano ka reporters wadhi bedo kanyo od bura dhi bedo buore Nairobi ka dhi bedo counties mopogore ka gikelo mana pachi en mane kotendore kod budget morito mondo som odiochieng' ma kawuono wadhi nyime gi twak e studio kae kendo ukang' machielo ka pod ne wagoyo tarubin kendo warangaranga gigo mosebedo ka timore big four agenda mag sirkal mar Uhuru Kenyatta kachiel kod mano bende ma Ruto ne nitiere iye kendo wada mana Ruto pod nitiere iye nyaka sani wada mana rango mar adek wantie kanyo gi affordable housing wacho ni bedo gi nengo moro ma ofuongore ne udi ma igero mano tingo nyaka loko chal mar weche manitiere iwacho ni kar kuonde dak ma ongore mantiere pacho kae mana mondo tini gi malo iluongo ni kanyo informal settlement improvement project phase mar ariyo tielo mar ariyo mar bero kuonde go nomi kacha bilion 3.5 to ikona ni kapok waduogo kendo gi twak mara machielo wadong gariyo wadong kanyo gi affordable housing kachiel kod mano mara food security gi weche go maga pur kod ohala mosebedo ka timore kuonde mopogore mondo ne ni chiemo wayude yo moro makare nyakora monge jonga ka oyweyo madundo mana ka duogo jalony marwa Eric Odera nitiere kae en jalony weche mag uchumi e pacho kae ka chenro mar rupiny to twak ka tielo mokwongo mar budget mar rekomenda mar 2022 kete mana ka waduogo bang' yweyo machuok kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash.
Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Nyakora Ramogi juang mano bang yueyo machuok mosekaw sani kono kacha ni ji ntiere kendo giyudo weyo makare mane mbui kendo wane wadhi nyime mana gi twak kar kae mano Kapienga wacho ni oneno wa ka ntiere tie Nyabende kono ni Nyabende makanye mondo mano bende no yo makare ka ntiere Nyabeda kanyo bende oyudo weyo makare koro Eric mana ka koro wadhi nyime kod wechego mag yudo udi nengo ma ogonyore kata gero udi moko ma iwacho ni decent housing kama gintiere kanyo ginyalo bedo nade udi moko maber ne dhano ma dhano nego bed ni dake affordable housing machalo koda mago. I think aparo ni gima serikal ne nigo e pachgi kane giwacho agenda mar affordable housing en ne gidwaro ni mondo giger ute moko marito gimiluongo ni integrity to gi nyadhi mar dhano. Nitiere jok moko modak e taonde kuondegi moko dak kuonde moko winjo wed dhano dake. Koro ne nitiere chenro maber kabisa mar gero ute ma dhano nyalo dake to kendo magi nyalo bedo ni gichulo koro iluongo ni affordable housing. Serikal naneno ka program no kaneno ko setiyore maber. Kendo kane kata e budget masani ka omiye pek. Koro genona en ni koponi dhi time sani to okete owinjo gikete pesa moro maber malongo mondo mi program no odhi. To nitiere moko maseneno e town ka mitimo. Koro wageno ni gibro miye pek budget machielo. Budget masani to kane ka entiere maber. Pek mane omiye thuolo ma okalo higa mokalo kane osome ne kanyo gi bilion 13.9 kendo mano nopoge ka irango kaka duol mochung' ne rango kaka ichiwo hola mag gero udi mago nyabedo mag mortgages mantiere kanyo wantiere gi maga ute mag sirkal mosebedo ka gigero kendo gin gitelo mopogore mag iketo wakiani jo Kenya maonge gi ng'eyo ni ginyalo yudo giyo machalo nade nikech ka warango kanyo nitiere moko ma oseger boma na Nairobi ka nitiere moko ma igere county ma Kisumu nitiere moko ma Nairobi ka mantie Katangara mane osechak usi kendo ne ichiwo gi kacha nengo moyweyo ni iparo ni nengo moyweyo ni kata ja Kenya ma kawaida nikech ka gin kacha gwenge mangara ka chido ka ot moro dhi kata gi milion 4 kata milion 5 mondo yuda ot man gi bedroom madhi 2. Gima ne gitimo nitiere gimiluongo ni duol manomi mondo mi otim gino otim chenro no kaito obed ni gibiro uso utego e yo moro mar loan. Ne nitiere chenro mar mondo mi loan no obed oringi mar higni 25. Koro yudo ka ng'ata mane nyalo yudo pesa matin nikech kwani wago kwanto no wayudo ni ng'ato ne nyalo chulo siling 3,000 higa ka higa. Koro higa achiel kinyalo manyo siling 3,000 tinyalo chule mar higa 25 kaito ne nyalo yudo odno. Achiel kuom shida ma wan go en jopiny onge gikia wechegi. Gionge kod ng'eyo gitimore. Ya mondo ging'e kaka gitimore. Lakini chenro no nitiere kendo geno na en ni mondo jopiny otem mondo gibed gi ng'eyo ni utegi to nitiere tine magitin. To nitiere mosechaki, nitiere mosetim mondo me kinyalo yudo kinyalo donjo kodgi ideno ni chenro no inyalo yudo siling 3,000 mondo idonje chenro no mondo ichule higa 25. Higa 25 ber kabisa aparo ni jopiny nyalo higa siling 3,000 mar higa 25. Iparo ni nyaka sani bilion 13 mane oket kanyo 13 bilion 13.9 mane oket higa mokalo ka irango budget masani nyalo bedo ni odie koso nyalo bedo ni en mana kare gi kiwango ma wantiere sani kaka oganda. Aparo ni omede matin. Ya to gimana wacho en ni pod okorom. Nikech pok chenro ni obedo rolled up e counties te. Kendo jopiny mang'eny mane counties go mang'eny go pod ok ong'eye. To e country modhungore ahinya machalo kaka Nairobi ka ok owinjo bedo ni itime e face kata pace mitime go ni.
nikech ji mang'eny pod hinyore e kuonde mohongore gi. Koro winjo bed ni kete pesa maber maduong' mondo mi chenro no otimre maber kendo otimre mapiyo mondo ji mang'eny obed ni nyalo yudo konyruok. Koso gi ng'eyo kata mo mabondik ni koso ng'eyo miyo joga mathoth hinyore kendo lal. Ka gik magintiere kanyo ka itemo mana rango e thuolo ni te magintiere kanyo, sirkal nyatimo ang'o mondo okony kata oganda obed gi ng'eyo mar gigi mantie budget, nikech inyalo wacho kanyo wan gi universal health coverage. Ng'ama ong'eyo ni nobedo rolled out Kisumu, nochake county ma Kisumu, odhi e county ma Machakos. Ng'ama ong'eyo ni gi te timore e counties mopogore opogore, tanya ma Kaluo, kaeto wantiere gi weche mag ute ka gintie county ma Kisumu kata county ma Homabay kata Siaya. Bedo kod ng'eyo en gimoro ma nyabedo ni ogole sirkal mamalo titere sirkal ma county mondo dhiri, koso mana sirkal mamalo ni kende ema nigi ting' mar chwalo weche machalo kamage county. Kane ochake to yudo ka sirkal mamalo emne time. To jopiny bende ok en ni jopiny kiae totally, jopiny ong'eye to moko mang'eny wacho ni weche sirkal gi samoro ok gin go adier. Tende ni confidence ma jopiny kuom sirkal ni piny. To gima adieri ma entiere en ni jopiny owinjo ng'e gima timore, japiny owinjo bed ni manyo yore te ma ging'eyo go gima timore e sirkal mondo mi giyud konyruok seche mowuok kama. To gimi ipenjo kanyo ni to sirikende mag kor gwenge, aparo ni pacha maber to ne bedo ni kaka koro chenro mang'eny mag sirkal oter piny ni, ne ber kendo bende ni budget ni ne okete ma sirikande ma kor gwenge bende ni miyo pesa moro manyalo bedo ni igero go ute ne ji modak piny kuonde go. To gima bende kik wuoge pachwa en ni counties ma piny kuonde go ji mang'eny to onge chandruok mar ute, nikech iyudo ka ji mang'eny odak e ute e mieche gi. Gin gi nyalo bedo gi lope gi mane maganyuola gi. Koro chandruok mang'eny ok ni counties go, chandruok mang'eny ni e bombe. Emo miyo an pacha ne neno ni e bombe gi ema sirkal no winjo bed ni kete pesa maduong' mondo mi oger go ute maber mondo ji mang'eny modak kuonde mok beyo ka obed ni yudo konyruok e yore ute go. Bilion 3.5 manochiw higa mokalo ne bero kuonde dak nyabedo gwenge ma wacho jogo modak e kuonde ma ongore e counties mopogore opogore kata e piny mar Kenya. Ginyalo bedo wang'e gima ntiere county ka county ni kumoro ma nyawacho ni nitie koro mantie gi dhugruok mopogore opogore. Koro ka kori bilion 3.5 en omwom madirom otin nikech kiyudo percentage mar ji mang'eny modak e ute mongorego, kipogo jogo gi bilion 3, iyudo ka pesa no piny. Kaito kendo kata ki compare gi nengo mar gik moko tiyudo ka pesa no ni piny. Gima wanyalo kwayo en ni mondo budget madhi mbele, budget mibro tim mang'eny mondo mi otim keto omo maber mondo mi pesa no omedre. Mana kamano nyakoro jwang' pod wamedo ka ote mari kikonwa ni yudo wa e gwenge mage kendo twak iyudo e yo machalo nade. E Facebook kacha wantiere live kendo wada somo mana ote ma oko mantie kanyo bende. Wantie kanyo gi Omoro Vincent. Owacho ni mar Kisumu City. Owacho ni geno mara en ni budget misomo kawuono onego kel fuong'ruok ne jopiny ma kawaida. Mano kokale duoko piny bech gigo mochuno e ngimawa, mago necessities kako wache kod mago mitiyogo e pur makae kod kacha. Mano sauti ya wakulima. Omoro Vincent kani county ma Kisumu. Lamek omedo awuonda giparwa kaka jopur tiang' ma Migori. Mika Simiu Junior wacho ni erokamano ahinya kuom chupo ka oneno ka en Bungoma. Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto oneno wachiel kachiel ka intiere Ndhiwa, Homabay County. Chenro mar Piny donjo ne yo makare. Watenya Paul orito chenro mar mbako romo gi mano mar Piny madhi nyime sani. Mana wach mar Omoro Vincent mawuok Kisumu. Paro jopur kachiel kod jogo matimo weche mag pur kod ohala
e pacho kae ahinya gwenge ma Kaluo jogo mosebedo gi achiedh nade kaka wache kanyo kod Lamek jopur mag tiang' mawuok Migori nyalo bedo ni mbi wuok Mbita ok nyalo bedo wuok Mbita to ka nitie jogo mantiere alwora ma kanyo nyalo ka nitie jogo mapur timo pur mar rech jogo matimo gik mopogore opogore kaka mag tiang' koro mawinjo sani gi jogo mapuro kata kaunti ma Kisumu mag oduma mag bando mantie kanyo budget masani koro ka warango weche mag yore mag chiemo kata keto dero bed makare mano food security wanene nade aneno ka oket bilion 73 e chenro mar pur bilion 73 gima dang' awachi nitiere chandruok mang'eny mosebedo gi yore mag pur nikech iyudo kanyo fertilizer mbolea ne ni malo kabisa jopur mang'eny ne ywak koro chenro mag serikal owinjo bedgo en ni mondo me giket budget e yore mag pur mondo me ging'iew gikony jopur ng'iew gik machalo kaka mbolea ginego mondo me jopur oyudgi maber to gima lich kabisa madang' awachi en ni serikal maber kabisa moikore mar loko ngima jopiny owinjo bed ni keto pesa mang'eny e pur nikech sani ka koro koth onge to japiny rito mondo koth ochwe serikal maber owinjo bed ni keto yore moko mag go pi ne jopiny to mago inyalo tim mana through budget midhi somni sani koro kogol bilion 73 to ikete e yore mag counties te mapuro e Kenya ka ok de yud pesa ni miyud go yore moko makelo infrastructural changes e agriculture koro pesa ni to tin jopur mang'eny pod biro ywak nikech achiel ok en kata mbolea kende en yore mag kata loso yore mag dhi purgo yore mag kedo gi gik miluongo ni pests yore mag kedo gi gik miluongo ni tuoche mamako cham gik machalo kamago mago te idwaro pesa koro aneno pesa no ka oko ber ahinya nikech kaka ng'ato nowacho ni jopiny onge gi contract gi Nyasaye mondo kel koth sama jopiny dwaro Nyasaye kelo koth sama ohero to ka in japur itigeno koth to serikal be okelo yore moro mondo okel nigo pi ineno kidhi hinyori koro geno ne pesa mang'eny owinjo bed ni keto e pur nyalo bedo ni wachre ni mano omuom mapiny to nyalo wacho ni kirango higa mokalo gi higa ni omed kanyo bilion 13 mano ka higa mokalo nochiw mana kanyo bilion 60 mano chiw mar rango weche go mag arita makare mag weche mag chiemo kod dero leche mantiere kuonde mopogore opogore e pacho kae kendo kae wacho mana kanyo thuolo mokalo ne wan kanyo gi iluongo ni ne gin locust dede madongo dongo mane nitiere kendo ne chamo puothe kuonde mopogore opogore e pacho kae ne gichopo nyaka gwenge ma Kaluo kendo moko bende noketho gwenge ma imbo mar Kenya ka irango kanyo nomigi kanyo bilion 1.8 sani makoro gionge kata wanyacho ni kata ka gintiere to gitin midhiero ma sani odonjo ka en mar oro oro gi kech iyudo ka counties 23 e Kenya ka nigi kech dhano mantiere counties go te nyaka jamni osehinyore kabisa koro pesa nie idhi tigo mondo achiel ong'iew chiemo ne jogo to gi jambgigo okel pi to kendo bende omany yore moko ma inyalo migigo yore mag thieth jomoko bende iyudo ka kuomgi gin jok moko mawuotho iluongo ni nomadic ok gidak kamoro achiel giwuotho mondo gimany yore mag chiemo ne jambgigo jok modak North Eastern jok modak Masai kagi koro iyudo ka pesa ni ema mondo iketo kamano ema miyo mede mondo mi serikal omed ng'iewo chiemo mang'eny mondo mi opidhgigo bende gima bende nyaka jopiny ng'e bende ni nikech koth osekoso higa mokadho to gi higa ni bende iyudo ka koro chiemo moko mang'eny bende koro tin e Kenya koro iyudo ka chiemo moko bende serikal koro nyaka ng'iew oko mondo mi omed gi mantiere Kenya ka mondo rom ji koro mane momiyo ne omede to medno en mana michamo sani lakini kada ber to wabedo gi chenro maduong'
mapur maduong kabisa ma wakoro chiemo mang'eny wanyalo yudo locally. Kamano. Nyako Ramogi Jwang, wach machielo kendo ma osebedo kopenjo kapok wachako kara chenro ma kawuono. Adamana mano miyo winje path jalony nyaka sani. Nitie weche mane wacho ni kazi mtaani. Achiel kaka gigo mar neno ni ojende rowere mar Turka oyudo tich e counties mopogore opogore. Kendo nokete kanyo e bombe mantiere e pinyo mar Kenya madongo manitie kanyo, kendo mano oting'o nyaka county ma Nairobi manitie kanyo. Ne wan gi county ma Mombasa, Kisumu kod mano ma Eldoret. Nakuru ne ok aneno ka nitie chenro ne higa mokalo. To kata kamano nigeto ni ji madirom 100,000 ne dhi yudo tije kendo dhi bero ngimagi kaka ne gintiere. Kaka achiel kuom yore mag loso tije kendo ji oyudo omuom. Iparo ni kazi mtaani ni osechopo kare kendo oganda oseyudo. Nitie thuolo manochunge. Kendo nochako kendo. Bosechopo gino manigeno no dhi yudo ka kesomo budget masani koro. Kazi mtaani kata kapok wawacho kata ni osechopo lengo ne. Kazi mtaani gin yore moko mag konyo ji e yo machuok. Iyudo ka en tije moko mimiyi mana mar dweche kata adek. To pesa kande kata miyude kazi mtaani no ok nyal konyi e yo moro mar malong'o milok go ngimani. Koro magi gin mana yore moko ma sirikal birogo mondo konyi iyud tich moro matin, okonyi ndalo matin. To mago to gin gik moko ma mowinjo bed ni sirikal malong'o man gi ji ma paro maber owinjo bed gi chenro malong'o ma kelo yore mag tije mabeyo makelo lokruok malong'o kuom dhano. To koro kwa duogo e penjo mipenjo ni to be osekelo lokruok. Well, ndalo matin mane gitiyo no onegi kelo lokruok nikech dhano ne oyudo tich, kasto tijno dhano no oyudo go nweng'o. Koro yore matin mane gitiyo go no to ne gikelo nweng'o. Geno na en ni mondo pesa mang'eny omed keti. Neno ka giketo pesa moro matin e gimiluongo ni social and economic inclusion bilion 2.7. Geno ni mage pes madhi e kazi mtaani gi. To compare bilion 2.7 gi dhano maonge tich, tiyudo ka ok odhi bedo pesa malong'o still. Kasto kendo yudo ka rollout kendo en ne counties matin. Counties mang'eny kendo pesa ni pod ok nyal donje. Koro in the short run yokelo lokruok matin. Mana kamano Nyako Ramogi Jwang, penjo makoro sani chopo ka wadong' mana gi dakika machuok to atieko twak okinyi masani en mana mar lero. Nitie gigo ma iluongo ni enablers, gigo ma konyo big for agenda mondo mi ochopi kata oketgi e time yo makare. Sani dhi ka gima girumo, akia ka pod dhi med gi thuolo malach. Higa achiel kowuok sani sirkal machielo dhi donjo kendo masani dhi bedo ka onge. Big for agenda ka sani dipo ni omiyo omenda, idhi miyo omenda maromo nade. To kata koko miye kikona kata dhi miye maromo nade, bidhi miye moro ma dhi chopo higa mokalo. To sirkal ma dhi donjo be dhi nyime gi big for agenda ni mana kor kapachi mana ka watieko mano kato kinyalo mana miyowa e yo machuok. Chenro ma iluwo kiloso budget ma kawuono dhi somo. Okay. Ka wacho matin kuom ka sirikal madhi biro dhi mbele gi agenda big for agenda ni kata ok dhi go mbele. Mano penjo mar siasa. To gima paro en ni ka nitiere chenro maber mowinjo bed ni konyo jopiny to owinjo bed ni dhi kode mbele. Chenro mar loso budget ni e chik kendo nitiere pend chik miluongo ni Finance Management Act 2012 makelo machiwo yore mag okenge mowinjo bed ni loso go budget. Nitiere kamiluongo ni formulation mitime executive level mar national government to gi executive level mar county government. Ka the national government gi county government osebedo piny mowacho ni yore mowinjo watime budget mahiga ni, gik mowinjo bed ni watime budget mahiga ni en yore thieth, en yore somo, en yore pi, en gang'o, mane miluongo ni formulation. Kosetim mago te ma papers mang'eny olosi, titero gimiluongo ni the budget policy statement e parliament. Koro budget policy statement no mane kama koro wachope stage makawuono. Yudo ka koro jatend migao di pedho budget ne jopiny. To koro wabunge dhi winjo
kaeto bang' mano to gidhi bedo either kagi approve kata gi reject kata gi amend. Iluongo ni the process mar koro iluongo ni appropriation bill. Bang' mano eka koro wabo dhi kama iluongo ni implementation. Implementation bende itimo gi executive to gi parliament together. Bang' ka gisetimo mano to wachopo kama iluongo ni audit and evaluation. Audit and evaluation to koro itimo gi auditor general. Koro ma auditor biro bedo kang'eyo ni budget mane un go en kama, pesa moyudo en kama, utiyo kode kaka nowacho koso nang'o. Koro auditor biro ng'iyo mago hata embo ndiko report ne kaito omiyo jopiny. Mana kamano. Mari lero no geyo makare. En ero kamano marwa Eric Odera kumido thuolo mar bedo kodwa sani. To mana ka itiyo ko kiwuok sani kiwuok idhi manyo gik mopogore opogore. Kata kidhi luwo weche gi maga budget makawuono. Geno mari maduong' kidhi some en mane jopiny dhi kawe yo machalo nade. Inise kale. Aparo ni jopiny mang'eny to pod ok dhi winjo lokruok kaluwore gi budget midhi somni nikech ok aneno ka odhi mulo yore madhi affect jopiny in the short run. To gino en ni bang' ndalo moko mang'eny to gibiro yudo lokruok. Koro wabedo mna gi kwe, budget idhi somnwa, wabiro yudo lokruok bang'e. Erokamano ahinya Eric Odera, erokamano in janeno marwa mar Ramogi TV. Wagoni erokamano kamoro amora ma intiere. SMS ne wuoronwa, ote ne wuoronwa e Facebook kaachiel kod mago mag Twitter. Erokamano ahinya kuom jogo mowacho mana ka uyiena soma achiel kende to watieki. Ramogi TV an Commissioner Othira. Gima omiyo budget wa onge tiende en ni waketo parowa e budget moloyo economic report. Kamane kako wache koro kuonya kadhi malo kaka timore sani. Ramogi an pere sotieno ka an gi jan gi Soweto ka an nanga daraja waneni yo makare kendo wawinjo chenro kaka weche dhi maga budget wan koda kwenta kaniseme bende. Erokamano nya Beth, hiyo ni mzuri. Wacho kamano oro ote mana kamano koweyo. Erokamano kuom thuolo masani mabiro en chenro mar pokopogore gi nyawadwa Sharon Ong'ao kaeto wadhi ng'awe kama chielo bende gi twak mar mbaka oromo mano dhi bede wi budget mari komenda mar 2022-2023. Kete mana kae nyinga Cleophas Oluoch to men Ramogi TV chenro mar Piny.